Basi ne johera mag Lolwe TV, ago ne Nyasaye erokamano motimo thuoloni mondo wachak warad kodi e Lolwe TV ka. Iluonga Reverend Taibo Ouko. Nyasaye otimona ng'uono mar warruok kod chang gi pong' kod teko mar Roho Maler. Okinyi ni a Nyasaye oketo wach e chunya mondo awuogo kodi jal mobedo piny mondo owinji. Adwa nasom kuom kitabu mar Mathayo 11 matindo tindo 28 nyaka 30. Adwa nasom kuom kitabu mar Mathayo 16 11 matindo 28 nyaka 30. Mumb Nyasaye wacho niya, Biuru ira un duto mujony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo. Rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma, nikech chunya muol kendo dembore. Kamano unuyud yweyo e chunyu, nimar lodi ma amiyou yom kendo misika yot. Walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano, wapwoyi ka wawali wamiyo nyingi duong'. Ija adiera Ruodh Israel, isetimo Nyasaye okinyni mondo obed e hekalu ka jogi oseloso winjo. Ia malo Nyasaye ka malaika magi chung' e tok wachni. Yud duong' miromogo nikech ija adiera pile. Ichung' Nyasaye gi wachni. Alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, mana kaka asewacho iluonga Reverend Taibo Ouko. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Ang'eyo ni oh, jo Kandaria kata jo Nyakach duto gwedhore kuom wach mar gweth mar okinyi ni. Oh, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanyo ma wantie. Nyasaye otima mondo abed tung' gokinyi ne ng'ato kod ng'ato mobedo piny sani moloso thuolone mondo owinj wach. Ang'e ni okinyi kama weche jabedo mang'eny. Ah, ji ni kod shughuli mopogore opogore. Wan gi joma dwa dhi e puodho, wan gi joma dwa dhi e ohelni, wan gi ji madwa dhi e tich. To kapok idhi e shughuli mantie mar okinyi, kawa ni thuolo mari manok mondo walalre kodi kuom wach ma Nyasaye oseketo mondo wawuoye. O ujumbe kata thoro mar wach ma adwa na wuoye manok iluongo ni yweyo. Yweyo ema adwa na wuoye manok. O nyadi mang'eny ji osekawo yweyo e yo mopogore opogore kendo ji osebedo gi geno o ma iyud ka jomoko tiyo matek asto bang'e gikiyo kata gigeno gimiluongo ni yweyo. O asewinjo kata ka mine wacho ka otiyo matek samoro go otong'o ne dhako wadgi kopuonjogo nyathi to owacho ni nyithindagi ema chieng' moro ne duog mak bada kapuonjogi toke na ywe. Chwo be wacho kamano ne we ati matek tok tich matek kopuonjo nyathi nyathino biro gole e tijno chalo nobiro yweyo wachno nyalo timore to ji moko be paro ni samoro ka ng'ato oyudo tich to oyudo yweyo ma ji mang'eny osemanyo tich ka gin gi paro ni ka obi oyudo tich michule malong'o to chalo ka gima yweyo odonjo. O nyiri matindo be osewacho ni an ka chieng' ayudo oda to abiro yudo yweyo. Koro ji osekawo yweyo e yo mopogore opogore ma gigi te end up ni samoro onyako yudo ode samoro motimo arus maduong' ma ji owako mang'eny. Ka ung'eyo ni tok arus yweyo nitie. To kata kamano, jasigu nyowiro okelo lweny, en kar lweny ma yweyo mano paro cha ok oyudo. Nyithindo ja paro ni kotieko sikul to obiro yweyo. To tok tieko skul no koko yudo ka weche ng'eny, yweyo onge kende toke no ma ogal ni to kare mana we ni kayudo tieko skul to abiro yudo yweyo, ang'o motimore? O ajawinjo ka jomoko wacho ni natho naywe, natho naywe. Ok ang'eyo kama gigole wachno nikech Muma to wacho ni tok tho nitie chier chieng' giko. Wan gi joma ne chier e wich kuot gachaya, koka wan gi joma ne chier ka yudo osimbo mar locho. O, yweyo ji osekawo e yo mopogore opogore. Tabiro gokinyi mondo walalre kodi e wach ma somo e kitabu mar Mathayo ni biuru ira, Mathayo 11 matindo 28, biuru ira un duto mujony. Gima miyo ng'ato dwaro yweyo en ni samoro en gi pek kata misigo ma ni kuome to odwa mondo ogolne misigo ni mondo odong' thuolo. Oh, ma Muma wacho ni biuru ira uduto mujony. Nyiso ni ng'ama ojony, ng'ama nigi pek, ng'ama nigi chandruok, jalne madwaro yweyo. Biuru ira un duto mujony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo. Yesu wuoyo kamano. Ok kawuono ji osetemo manyo yweyo e yore mopogore opogore. Ma dichwo we ni kokendo to yudo yweyo. Dhako be ni kokende to yudo yweyo, mak mana ni sama nyo okende nyo oyudo ka weche moko nie keny ma be otame yweyo, samoro lweny nie kinde gi dagi. Sama nodonjo e dalano ni thup, to jochiende noluwo toke a to keto sigu e kinde gi dagi. En dala ma ji orore ayany, dayo oro malo to chi wuoyi be ore mwalo. Koro gino chalo ka gima okelo o, o lweny ma onge yweyo manoparo ni nitie kencha ato gino kelo sigu. En dhako ma kata odak e dalano to chunye moro to nyise ni mondo gidhi gipange taon. O, kata taon kuro ji osedhiye miyudo ka jirani ma ok watni omoki gi lweny, en lweny mochuo iwe piny, en ana lweny ma idho mipenjri to ang'o matimore, nikech taon ema ji newe ni yweyo nitie, to kawuono yweyo no onge kama dichuo osepare. Wan gi mon manoparo ni giyudo yweyo sama ne giyudo ng'etgi, mak mana ni wasigu nodonjo mokelo pek, owilo yweyo cha gi pek ma dichuo okete kanyo ka jatich to olal gi mon moko oko, en oweye kanyo chalo chi liel, othagore gi nyithindo, samoro en gi nyithindo 4 kata 5, dichuo oringe oweye kanyo. Nyiso niya, gima noparo nobiro yudo yweyo cha olokore ywak, en olokore dera, momiyo mon moko oseparo mondo odere. Nikech ang'o? Yweyo onge, yweyo onge. Wan gi jodongo manong'e ni ka gipuonjo nyithindo ma nyithindo otieko modhi e university to obiro yudo yweyo, nikech koro obiro loyo jodongo wetegi, obiro timo nyadhi, obiro timo sunga e gweng'. To kata kamano nyo us lo mous mwandu kimanyo rieko mar buk. Tok mano nyithindo manyo puonji kawuono moko lal e boma makonye kata achiel onge. Wach mamiyo jaduong'no pressure ne idho nikech nyathi mane opuonjo ogore e kong'o gi bundiye, ojal mamer mokiare, pesa to nodhi kipuonjego. Nyiso ni jaduong'ni ok oyudo yweyo, oyudo chandruok. Mon osewacho ni nyuol mbala, opako Yesu ja Nazareth. Gima ne oparo nodhi yudo tok tich matek ok oyudo, yweyo onge. To Muma wacho gokinyi, biuru ira uduto mujony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo. Niwira misika lodi mara yot kendo muol. Jal moyie mok oting'o lodina to biro yudo yweyo e chunye. Nyiso niya, yweyo ng'ato onego omany. Mar mosiko mochwere, kech yweyo mathurwa ka en yweyo ma temporary. Ji moko oseyude to giyude ma temporary. Ka ng'ato samoro nyiewo koth goye od lum to owacho ni ka nayud ot to nayud yweyo. Ot noyudo chiemo onge odno. Nyiso nang'o? Yo achiel ema nyalo yawore to moro dinore. Mano e yweyo ma thurwa ka ma ng'ato nyalo paro noyudo yweyo. En gima biro to moro dinore. Koro yweyo onge ka ng'ato ok oyudo Yesu ma ja Nazareth. Ma Muma wacho ni biuru ira. Jal mobiro ir Yesu mosarenda obiro ir Yesu to sarenda e ngimane te e lwet Yesu, jalno ta aneno ka nigi yweyo. Biuru ira un duto mujony. Kawuono ji ojony kendo ji ogangore mapek. Kata ng'ato lemo to lemo gi weche moko. Kawuono wan nyaka gi jolemo madhi ka juogo otieno. Jalno ogangore mapek, oonge kwe, jalo onge yweyo. En ema onyalo wuondore owuon, to Nyasaye ok dowuondi. Muma wacho niya, biuru ira un duto mujony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo. Nyiso ni jal manyalo miyi yweyo en Yesu mano tho nikech in gi an. E pinyni onge ng'ato manyalo nyisi kata nabiro miyi yweyo. Kawuono ji osewuondo jowetegi miyudo ka e liel kama ji ng'eny mar unji iyudo ka dichuo moro be ochung' wuondo yuore ni winjo ah, kata wuon Otieno ne otho bed abeda gi kwe kech abiro chung' kare abiro ng'iyi kik ibed gi chandruok to tok lielno jal mane ochung' e unji motimo neno ni nyithi Onyango wena uru wena uru nyithi Omondi nyithindogo kawuono lokore chokora nikech jal mane chalo geno mane giwe ni ka, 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 ka wuon otho to dong' geno margi jali be nigi dwache en be en gi nyithinde koro we nyithi owadgi ok ochomorego nyiso niya muma wacho biuru ira un duto mujony kendo ugangoru mapek mondo amiu yweyo e pinyni onge dhano manyalo miyi yweyo kata komiyi to mana mar muda ok en gima osiko to Yesu ja Nazareth en e wuon yweyo moting'o yweyo e lwete ma ka ng'ato oyudo Yesu to oyudo yweyo mochwere ma nyaka chieng'. Bi uru ira un duto mujony kendo ugangru mapek mondo amiu yweyo. Ere kama iwinjo ni yweyo ni nitie? Ere kama iwinjo ni inyalo yudo yweyo? Ji osetemo kata go ohala ma giwe ni ka gichako ohala to gibiro yudo yweyo. Mon osetemo kata gi chama ma giwe ni ka gitugo chama apar to yweyo yudore. Chama go nyo okelo lweny ma okelo koke keny machalo ka gima dichwo dwa riembe nikech nowe ni yweyo nitie to kata kamano yweyo nolokore lweny. Ere kama iwinjo ni yweyo nitie? Wan gi ji kata okinyini ne ging'eyo ni ka ginego jowetegi mane gilarogo lo to yweyo biro dong'. Kawuono sama owuoye ni mierego jochiende chieno nikech ne gineko mondo owenegi lo kama duong' kama nyalo romogi nikech sama ng'ama ne ginegono ema ne olaro kodgi lo tok nego ng'ano ato koro ere kech chunjego ochier samoro gichieno nyathini maduong' samoro gimako migogo samoro in mineno gi otieno ka gideyi ere yweyo kama nyalo yudore ere yweyo kama ineno ni nyalo yudore kata ni idhi kajuoga mirondo ji te ji te onge ng'ama dhi maber in e taya mar dala ere ber ma koro ineno jok mane irondogo dong ineno ka gichieni yweyo onge mane pani nyalo yudo muma wacho niya biuru ira un duto mujony kendo ugangru mapek mondo amiu yweyo niwera rwakuru lodi ma amiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo odimbore. Rwakuru lodi mar Jehova nikech ang'o? Lodi momiyou yot. Wan gi lodi mar Satan. Satan jaket weche magalagala kuom ji. ma ng'ato owe ni kowuotho e mudho kotimo timbe Satan ni koro en gi yueyo. Otimo timbe mag mudho magalagala. Muma wacho niya, rwakuru lodi mara kech lodi na yot. Kata kiwuoyo kodi, wan gi joma milo wach. Kata iwuoyo kode niya, Yesu ema waro ji mondo owar chunye, to en dayo ma be nigi wechege magalagala mag thieth. Samoro madho kwesi, lemo bo oramo, moro en jakom kanisa, samoro en e jakeno, samoro en motelo ne mine. En dayo machach pod iro juogo wang' ong'e siri mag yedhe moko mag nyait, nyait apok ong'eyo yedhe moko mag yien ma irondogo nyithindo wawuo kodi niya gigo yweyo onge gimoro amora ma ng'ato timo e bwo pinyni ka Nyasaye ok obedo jakore yweyo onge gino isechandori gaming'a dhako dichwo isethagori gaming'a okinyi ruoth okela mondo anyisi ni yweyo yudore mana kuom Yesu ng'ama oyudo Yesu jalo temo yudo yweyo kech wan gi wach manyalo go gi ng'ato nyaka tok liel e pinyni ok ane wach moro ma ng'ato nyalo sungorego kata obed pesa wan gi joma noyude mbeleni kawuono gin e billboard miwacho ni yawa ka ng'ane ne nigi pesa kata kawuono pesa nodhi ji notho e dalano ere gimoro mar pinyni mineno ni nyalo yudo yueyo kata obedi mana mwandu mar pinyni ma Muma wacho niya ere ka iyudo mwandu duto mag piny tiwito ngimani ohala ere ji moko osesowo wigi e weche mag mudho to gigo kane yweyo iwinjo dhako gimidwarono nitie kuom Yesu Iwinjo dichuo gimidwarono, we dhi ka juoga, we dhi ka jomirieri, kata obed kes mutami e yweyo. Dwar adwara Yesu, en kende emiluonge ni jabura ma ono. Onyalo yalo kes motamo lawyers madongo yalo. Chunyi monego ing'i tiwach niya, ka yweyo ni kuom Yesu, wach ni biuru ira. Kaka igangorino, kata obedo tuo ma isewuothe ka jolamo oselamni, dwoko onge. Muma wacho niya, biuru ira un duto mugangru mapek. Ok odewore ni gino osetimi thuolo marom nade, ok odewore nosenyieri marom nade, kata nyathi midwaro osewuondi gi jolamo moko be timo timbe magalagala mag wuondo ji to kinyni Muma wacho niya, biuru ira uduto te. Nyasaye ok oyiero kata ionge mwandu, kata ionge pesa, kata ok isomo. Muma wacho niya, biuru duto te, un duto mujony. In ema ing'eyo kama ijonygo, in ema ing'eyo kama pek nitie, in ema ing'eyo kama idwaro ni Nyasaye otimnie ng'wono. Biuru ira, un duto mujony kendo ugangru mapek, mondo amiu yweyo. Piny ni onge yweyo ka ng'ato onge Yesu. Piny ni onge yweyo ka ng'ato ok owar. Ibiro timo atima miwe ni loji, miwe ni sedhi, to apoya nono gigo duto biro lalni. Yesu kende ema ka ng'ato yudo to oyudo gik moko duto. Yesu no ema ka ng'ato yudo to oyudo yweyo. Yesu no ema ka kijana matin oyudo to oyudo yweyo mosiko manyaka chieng'. Kata lweny ger mar keny manye oseriembi dhako in oko samoro oriembi ipango odi dichwo bo odong' kopango ot ne dhako machielo gima onego imany en wuon warruok jal mane okelo warruok mar nengo en ema onyalo losi mochak olos chuori maneni ka chiege murit nyithiu gi kwe kata in wasigu mag chunje mag ogokinyi ogoni matek ni ok inyal yudo ber okinyni. Muma wacho niya, biuru ira uduto mujony kendo ugangoru mapek mondo omiu yweyo. Yweyo nitie. Ka ng'ato chomo Yesu, yweyo nitie. Ka ng'ato oneno adier ni gima wuothe ni en jony, gini pek, nikech wan gi ji mawuotho gi jony mag chode, en jal ma wang'e tar, ok one gima time, gino jony. Kata iwuotho tigangori, gimomiyo ionge nying kawuono, iwuotho tigangori mapek, gimomiyo iwuotho kionge nying jaduong', jachien osego nyingi e buru, kech igangori mapek gi weche magalagala mag nek, igangori mapek gi weche mag juok, igangori mapek gi weche mag imruok, igangori mapek gi weche nyaka mag nyiego. Wechego osemiyo onge gima ber minyalo yudo. Kichiwuotho tindakori, ijal ma jakisran, kata kama iwuotheno ineno nade, onge winjruok nyaka e anyuolano. Nikech ang'o? Ugangoru mapek. Kawuono Muma wuoyo kodi ni biuru duto, ok odewre. Biuru ira uduto mujony kendo ugangru mapek, mondo amiu yweyo. Kata igangori gi tuo, Yesu luongi ni biuru ira uduto mujony kendo uganguru mapek. Kata igangori gi lur, gino keto misigo kuomi momiyo moni nyieri nyaka jok manye iloyo in emigo kodi siboyi dhako nyuolo or nyathine iwinjo dhako kama itundeno gino peko ewi in ok inyal e kendi iseteme golo pekno gi manyasi kata kamano manyasi mimadho to lur ng'iye wawuo kodi okinyi Yesu wacho niya biuru ira uduto mujony kendo ugangru mapek. Yueyo ni mana kuom Yesu. Kata yalo kes mar jela mano tweyie kata gimoro mano lokni ato gangni wach mano pek ma ng'ato ogangorego to kinyi wan gi wuon yueyo jal mane okelo dwoko e Kalvari nowacho niya duto orumo te Kalvari kanyo ema nokawo pek duto norumo e Kalvari. E Kalvari kanyo ema nokawo jony duto te mag miere gi rangeye notiek e Kalvari. Kalvari kanyo ema nokawo tuochewa te norumo e Kalvari. Kalvari kanyo ema nokawo ajara duto te norumo e musalaba. Kalvari kanyo ema nokawo nyiero gachaya gajara Marino iwinjo nade kata ji wuoyo kuomi kata obed chuny dhier itemo dhi mbele to gigo ywayi chien mowacho ni biuru duto mujony kendo gwang'ru mapek mondo amiu yweyo ok ane yweyo moro ma ng'ato nyalo yudo ka Yesu onge. Muma wacho niya, Rwakuru lodi mamiyou e ng'utu kendo puonjreuru kuoma nikech chunya muol kendo dimbore. Kamano unuyud yweyo e chunyu nimar lodi mamiyou yom kendo misika yot. Misigo mar Yesu en to pogore gi mar Satan. Nikech samoro wasigu oket gi misike, samoro obed mar kong'o, imadho migori piny kiwuoyo kendi. Gimomiyo mon weyi en noketi gi misigo mar jasigu to kinyi Ruoth wacho niya, misika yot kendo lodi mara be yom. Ere gima ineno okinyi sani, kata ibed dhako kata ibed dichwo, kata ibed kijana matin, samoro mama school fee onge, chunyi osechako parore gi nyithindo, kuma idwa dhi gole pesa, iseng'iyo betheni te, ok ine kama dwoko nitie. Okinyi akelo dwoko kaka Muma wacho ni fedha gi dhahabu maga Mano Nyasaye ma jateko. Ere gima ineno ni nyalo yudo yueyo? Isetemo kuonde duto midhiye, gigo go yamo. Akelo yweyo okinyi ne jal manyalo dwaro ma tuo oseketo piny, oseteme gi thieth, daktari ok yud gima time. En chuny neko, en chuny mar lawruok. Samoro obedo chuny majini moorne, samoro nomak tipone, samoro mak ape, wasigo ling' e thi ka ji larore kanyo, wawuo kodi nyako, kata odi emidwaro to jochiende odagi ni ok niyudi. Samoro kama intieno nyithindo to in aina wuon gi ema onge, ok noonge nosetho, en kamoro gi dhako machielo, in oloki tul mana minyuolgo atiweyo idwoko nyithindo dala, mama ni thagorego, ogo tong' koa nyithindo chiem, imbe kama imako maber onge, samoro tuo osegore kuomi, imbe ichak idok dalau kanyo, pok odeko pok olewo. Muma Nyasaye wacho, biuru ira uduto mujony mugangoru mapek mondo amiu yweyo. Ere kama ijonygo? Ere kama igangorigo mapek? Ere kama ineno wasigu niang'nie? Ere kama ineno ka gino diye piny? Akelo Yesu jateko, jal maduogo geno ne joma genogi olal. Yesu ono jateko, en ema nodonjo piny Gerasi, jochiende mane omako ja Gerasi nowewa ja Gerasi. Gino nokete gi pek, ok onyal bet dalagi. Gino nokete gi pek, ok onyal bedo e kind ji. Sama ne Yesu odonjo, dichuono noyudo yweyo. Ok odewore gi mikale, kata obedo dala tho, kata ka migede ochoko tiye, kata ka migede ilude dek, ke ji notho te, imbe luoro maki, wacho ni dala ok nadhi, iparo kaka idhi ng'iewo lo oko mondo iged kanyo. Wakoni niya, jochiende madalau kanyo ong'eyi ibiro ma luwi, wach monego iyudi en ni onego iyud Yesu. En e kwa jochiende, en ma jochiende oluore, en ma Satan nyalo mako ne birek mawach ni yawa ng'ani kata nyawa lawo gima nyo odonje ni gino ewa kata nye in piny ondiki biuru ira uduto mujony kendo ugangru mapek mondo amiu yweyo. Yweyono yudore mana ka ng'ato yudo Yesu. Yweyo yudore mana kuom Yesu kende. Ok ane gir piny ni moro ma ng'ato nyalo wacho ni yweyo nitie. Kama initie no, ok ang'e wach mikale. Kata oketo pek kuomi, kata osema igeno, kata ok ine ka gimoro maber nyalo wuoke kinyi ni adwa nalam kodi Nyasaye, kata obed mana tuo mar kansa kinyi we walam Nyasachwa, kata obed ang'o mano polo kia wach odong' achiel ni bi abiya kata ijony kata igangori mapek yweyo yudore kuom Yesu jateko. Kama intie no kinyalo yudo kama igoyo chongi piny, kama intie no kinyalo ting'o badi malo, tinga tinga badi malo mondo walam. Kinyalo mako TV, maka maka mondo walam. Nyasaye maduong', wawali Shiba Kayuda, mon gi chwo nie lweti, timnegi ng'wono. Giseneno malit, pare dhakoni osenyiere gaming'a ne dichwoni oseyudo wichkuot kata obedo chuny kong'o moketo pek kuome. Mumbi wacho niya, biuru duto. E osebiro jal matuo matuo oseketho dende, kata obed ndulume, kata en kansa, kata en sickle cell anemia, rabi timne ng'wono. Moriemo magi nochango tuoche te. Kata okinyini chang jal matuo, kata okinyini jal mayalo kesni, Nyasaye timne ng'wono. Ipar dhako moriembe ode, Nyasaye ka wasigo ni malo, timne dhako ni ng'wono. Par dichwo ma mon sik weyo, Nyasaye mano pek moyudo nyaka magedo dwa dhi gedo to wasigo dagi, itimne ng'wono. Nyaka ma dwa dhi nyombo to yoregi olorore, itimne ng'wono. Matimo ala Nyasaye to ala ok kelne profit, timne ng'wono sani. Alamo ne ji duto te, ng'ato kod ng'ato, ing'eyo dwaro mar chunygi, timne ng'ato ka ng'ato mana kaka chunye chal. Igolnegi misigo mane pek mane ok ginyal. Igolnegi jony kaka in Nyasaye ma ono. Duong' odogni ma nyaka chieng'. Alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. O, an mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Ayub Ouko. Awuod Nyakach kaka nasewacho, kamoro ni Kandaria. O, Nyasaye gi ng'wonone otima mondo abed tung' okinyi ni. Kanisa mawuok e iluongo ni St. Meshach Fellowship Church, an e piny Nairobi ka. Headquarter marwa ni Kisumu, kamoro ni Polyview, kama Archbishop nitie. Jaduong' Ernest Ogeno Okuto, Nyasaye mondo oting'i malo, kod Archbishop Emeritus. O, o, Dr. Esbon Omwedho Njera, Nyasaye mondo oting'i malo. Nyasaye mondo ogwedha Senior Bishop mar Ogada kod Bishop Charles Okode gi Bishop Pende Okenda kod vicars te mantie gi pastors te mantie gi deacons gi lay readers nyaka church teachers. Nyasaye mondo oting'u malo. Nyasaye mondo ogwedh kanisa ma Mombasa. Nyasaye mondo ogwedh kanisa ma Kariobangi, Ruiru kod Juja. Nyasaye oting'i malo owadwa man kanyo, misumba Nyasaye Ezekiel Abuya. Nyasaye mondo opar ji duto te. Kidwa biro kama antie, an e piny Kibra, ka in e piny Nairobi, kaw gari Railways namba 8, lori Karanja, wan but Rail Education Center kanyo. Ka in Kencom, kaw gari namba 32, lori Karanja, wan but Rail Education Center kanyo. Kanyo mwayale Yeso, wan gi departments te mag mine mapuonjo dak, jodongo matimo counseling, deliverance team, youths mane foundation mar warruok. Nyasaye mondo otimni ng'wono ibi mondo walam kodi Nyasaye. Kata ijony, kata en wach ma osedhi nyalandre, Nyasaye nitie timo gik madongo. Ka ok inyal yudo thuolo mondo ibi kama wantie, nembni ga ariyo ni piny kanyo, king'iyo piny kanyo nitie nembni ga mar Safaricom gi Airtel. Mane migo mondo walam kodi Ruoth kuom yie gik moko te nyalore. Namba na en 07 27 38 54 24 07 27 38 54 24. Namba na machielo en 07 34 434 156. Nyasaye mondo ogwedhwa duto, opar George Lawi e piny Ahero kod Daktari Ellen kod Kamwanda Medical Center oting'u malo, opar ji duto te, opar Sharon ka en e piny Gem kod owadwa Clement oting'u malo riat. Nyasachwa mondo mi duong', wachak waradi e sa Nyasaye. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.